Riwruok mar jopuonj KNUT okoni onge twak moro amora ma gibiro bedogo gi piny owacho kata duol mochung'ne ndiko jopuonj tich mano TSC ewi keto tim ogirimiti mane gikete kogno e tielo mar ariyo. Jagoro maduong' mar KNUT e pachoka Collins Oyuu okoni TSC ong'eyo malong'o dwaro mag jopuonj ma gionge gi thuolo mar chako bedo kodgi e twak kendo. Oyuu mane loso kinde romo mar higa mag jopuonj KNUT e bade mar Achuonye kaunti ma Homa Bay ne okoni gidhi ndiko ne notice mar ng'anyo margi machakore tarik 26 dweni ne migawo mochung'ne jotich, duol mar TSC gi migawo mar somo. Onyiso jopuonj mondo ikre ne ng'anyo mar tipo ma gidhi bedogo chakre tarik 26 bang' piny owacho rem keto e tim ogirimiti mane giwinjore e tielo mar ariyo. Teachers of this country have been belittled. Teachers of this country are like not workers, not citizens. And I want to start by acknowledging the position you took as a branch. In the resolution that without the implementation of the second phase of the CBA, teachers will not go back to work. Teachers are ready to down their tools once I'm done with the due process. If Teachers Service Commission shall not honor the second phase of the CBA,